Nyakoro Mgajuang mana kaka juma ka juma wathung'i gi nyiere weche masako it mag juma. Kawuono to jafwambo mar Walter Nyambaga oloso weche mage. Wachike itwa. Masako it wachako gi Gasagwa. What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Gasagwa. Ineno ng'ato gi 18. Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Yeah. Wachiri gi jini to unene nade chama kanyo. Should that motion of impeachment sail through, our immediate concern then will be to eject him also as a member of the party. Yawa. Party bende udwa gole. Eject him also as a member of the party. Chiro ni nono, joma uso woga ne Rigiji. Wananiuzia woga. Si wananiuzia woga. To Rigiji gin ng'a gini? Mimi naambia hawa. Gin ng'a gini? Ati wabuge wananiuzia woga, ati watanifukuza kwa kazi. Bwana Rigiji to ka othichi oko, to jo chama mag UDA ka bende dwani mondo osewi koyuo. Ang'o ma ditimre? Kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA takwisha. Papa Francis Atwoli, ikoni ng'ato kowuondo Nyasaye. Kadanganya Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies and yet you sit in the cabinet. Atwoli, to koro ibitime nade? Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, au arrested. Chanzi sana. Aya. Gladys Wanga. Ikoni jenzi nyoti mang'o. Jensi nyocho wuok mager. Kendo negi nyalo lawi wanawa jensi. Nyawang'aya. Ing'eyo teko jensi? Kendo negi nyalo lawi wanawa jensi. Nikech jensi ng'i gi pimi. Chanzi sana. Ong'ondo were. Ine ja Kiswahili achiel kende mutegno. Wach Kiswahili Wood Kasipol. ODM gi UDA en kaka pi gi mafuta. Nuane? En kaka pi gi mafuta. Kwasedagi dhako ni mwang'iyo kelo nyithindo, waneno ni oko jajuok kati kelo nwa dhok. Piki ponki. Ikoni in bende iromo. Kuri urugi Ruto otim ng'adwa nywand mareno. To kokuyudo ranga uru maber. Bas. We wasura ne machiegni kod Mungu. Kata paka muti bende gado chiewo. Dana. Jukmiel nyagowete. Bas. Jadwen kondakta mar Juma. Dhine nyaduse ni. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Ramogi.